atamalo ariyo yangore ni ok libedo kata ka yepo mago mag sikunde mantiere kaunti ma Kisumu, Homa Bay kod mano mar Tana River. Ka iwacho ni kanyo kuonde mathothgi osebedo kanyo ka kale midhiero ma opogore opogore. Diwach ang'o kaachiel kod kamago mag jopiny mantie kanyo e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu mondo mi watwage e weche kot yepo mag skunde chieng' wuok tich tarik 13 juma manyien kaka ne oland kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Kama bende sani bende wayudo ni alwora mar Nyanza atamalo 2 mag jopuonjre kata nyithi sikul ok binyalo yepo kaluwore kod kethruok mag kwan skunde mopogore opogore kaachiel kod moko kuom skunde go bende wayudo ni jogo ma piyo ula ne odaro miechgi bende ojote. Ka bende wayudo ni kata nyoro kane watwak gi moko kuom jonyuol ma bende piyo sedaro kod ikruok magiketo kotiyo kod yepo mag sunde, ywak pod nitie ka kod kacha ka giwacho ni ikruok magisketo malong'o onge. Wanyane paro mopogore kendo odiochieng' ma kawuono ka bende yepo mar skunde juma manyien ni obro chomo kuno koso jo Kisumu to wacho nang'o. Machiegni abro chako kodi king'iyo kamera chak gi nyingi mondo miya pachi kotiyo kod kaka no gol chik ni mondo skunde duto oyaw juma manyien chieng' wuok tich. Okay, erokamano. Iluonga ni Francis Ombwayo, dak Kisumu. Ne President marwa William Samoei Ruto ne waneno directive mano golo ni schools here on Monday. To kaka jonyuol matero nyithinde school, we are not ready based on the preparation ma wan go on the ground. Aparo ni kwanyalo paro the government spokesman no wuoyo last week and no wacho ni based on the assessment most of the schools, mostly primary schools, almost 730 something are not ready to open the school because of these rains which have really pounded our regions. Koro the high schools be the almost 300 schools are not ready. Koro ne wakwayo kaka jonyuol, kaka stakeholders, wakwayo our president and all the education stakeholders, let them reconsider their stand of this directive opening our schools on Monday, because learning cannot be separated. We cannot say there's a region which is going to report back to school and some regions are not going to report back to school. We are requesting our government, headed by our president, based on this directive, let him reconsider his stand so that parents should be given another opportunity to prepare. And even the schools mobed affected koth onego beni loso korka nyithindo nyalo dok e school mondo somo bed kare. Koro mane kwayo makwayo kuom government wa mar William Samoei Ruto. Kamana inya machiegni in pachi chalo na de wach an pacha an nyinge luongo ne Steve General Mada an Wood Nyalenda. To pacha president ogolo paro maber. Kogolo paro maber, wuon piny ogolo paro maber. To wan kaka wangi joma negi nyithindo, wando waonge pesa. Pesa dhi chando amotero nyithindo e school. Then after that, on Monday year of school, to waonge books, to waonge kalams, mwanya mi nyithindo madhi go school, mane ma wuon piny onego bene ng'iye komonde. In kaka ng'ano ma bende yangore ni nitiere nyithindo ma romo 30 ma owinjo beni chwale school juma manyien kaka no yangino. Midhiero mage mikal nikech awinjo kiwacho kane alwora mar Nyalenda kan bentie kuonde ma oula ne ohinyo. Inyalo wacho ng'e wachno bende ikori? Anto ka ikora ma tero nyithindo e school nikech an lweta ni nono. Aonge gimoro ma nyatero nyithindo e school pod akwamo kod kedho. Koro chieng' ma ayudo to nyithindo go biro dhi school. Kech no wuon piny nowacho ne and further notice kendo dugo powa kendo ne on Monday of school. Koro which is which? Erokamano ahinya machiegni. Yes, an gi nyinga giluonga ni Clement Dongo. To e paro mi kelo ni gine ambada kwero gima jatend piny nowacho moluor Mheshimiwa Samoei Ruto. The first thing mana kuongo kwayo en ni mokwongo most of the school obedo sama ji ndio gi pi kabisa matuoche nitie mathindo bogine lese like cholera, bilharzia and all that yani. Toro mono kuongo ng'i ka inyatim kata drainages mondo mi pi orume skunde and all that yani. Kech nyithindo to mokwongo most of primary school nyithindo nyaka tugi to ka ng'iyo most of the schools king'iyo fail kuonde mag gine kama notimang'o obedo sama ji gi pi kabisa. So my request, with a humble request kabisa, mondo jatend piny koyie to mondo omi kata parents some other 2 weeks ye kata no ka chal gima koth nochako subside matin at least 2 weeks moro
nyamiyo kinde mono tuwo konyo ero makano kuonde gi to kata konyo ero ma Nyalenda ka puothe koni ne skunde mogine kaka nanga and all that yani koro kwayo ni gi luoro mokende to yie omed kata mana 2 weeks moro kende mondo mi pi odoge chien mondo ji oyeko yaw skul. Ok anyal chung' kende momiyo Hello. Ben Kennedy, an machung' ne disables in the Nyalenda B. To they are ok giwinj ma fine. Koro gimokonywa go kaka ng'amo chung' ne jo disabled bui koru mar tero nyithindo e skul. Wadwa ni nyithindo of this school to nyithindo ka tiang' this school onge. Koro ukonywa kaka un jotelo mamalo nikech onge gima watim. Koro konywa uru. An machung' ne disables. Ramogi. Mokwongo iluonga ni Peter Dero. Ajadak ma Kisumu Nyalenda ka. President nogolo directives ni school yaw Monday. Jito nyaka som to piny to tek oganda tek. It nowacho ni until further notice sani koro biro powa ni en Monday. Koro wakwayo national government through our MPs manigi CDF allocation gikonynwa skunde machokethore ginyalo ger gitel books e school to mogik wan gi disaster pesa ma disaster county governments oketnwa schools in good preparations mondo nini schools obedo maintained olosi nyithindo omi school fee odhigo school ke pesa disaster no nyalo konyowa school fee jonyuol ma oko mochano ma ok nigi nyalo matero nyithinde school. Erokamano, anyinga Jo Jarina, an youth ma Nyalenda ka gima nyalo kwayo sirikal mondo tim. Anno ka school wachni yo Monday to skunde kata kiwuotho yodunga beach ka area ni. Yudo ka skunde mopon gi pi mang'eny kabisa. Koro an kwana ma wacho ne sirikal mondo okony nyithindo moko na tindo gi nyalo wuotho kata e bugogo bas donje pi. Koro ke directives maber mar ng'iyo kaka nyithindo odhi gine ne skunde man pon gi pigi kes ji pon gi gine baso mi jonyuol at least time mondo ikre ne school fees mane kwayo na kabisa. Ngima nyithindo are very important. Kik nyithindo tho ne wach pi nikech saraka ma ji nigo ne somo. Erokamano. Mana kamano Cleophas, iwinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Kisumu, kiwinjo ka maduong' ma gikwayo en ni ok rach mondo mi oyaw skunde kendo mar tam mar ariyo mondo somo dhi nyime. Kata kamano, ka ging'iyo kaka weche oula oseketho skunde moko kendo kata sani pod pi oimo skunde moko ma bende kwan gi dhuro kata kwan gi thoth, gikwayo mondo ka piny owacho nyalo ng'iyo to ginyalo choro nyime kinde mar yepo kod kata jumbe ariyo mondo mi jonyuol kaachiel kod skunde ma pi opong'o kata jonyuol mane oyudo midhiero mar oula modar e miechgi oyud kaka nyalo ikore. Nikech ka nyaparo kanyo odiochieng' manyoro kane wawuoyo kod jonyuol mamoko ne giywak ahinya ka giwacho ni kane oula omonjogi to nitiere gigo mag somo kaka buge, uniform, wuoch e kind mamoko mowinjo nyithindo tigo ka dhi skul mane oula oywero. To nyaka ne oula ywergi gimbe ne gidar apoya nono gi jot kuonde mopogore opogore ma bende yore yuto gi malong'o nodok piny. Omiyo ka oponi sirikal nyalo winjo ywak jopiny tapani wachno nyalo dhi kare. Ka okamano gethuolo niendi tina wei mondo mi ambi aringi aluwa nena romo ma bende jo kambi mar Kengen nigo odiochieng' ma kawuono bende warite jatend migao mar weche mag teko stima madhi chopo kanyo winjana ni to ang'o modhi wacho kanyo odiochieng' ma kawuono. Ka okamano to dhi nyime koda twak ma wan go e thor wachwa mar yepo mar skunde chieng' wuok tich. Cleophas an kuomi. Au niro kamano nya Millicent Adhiambo mano ka iwuok kanye gwenge